Ayuda ka an gadundo males. Adundo ka ni ok ni kare. Ayudo ka donga chieto ni bina bedo gadunda po. Corridor kada dek munda disa bedi gima news mar mano bina bedo munda disa bedi mangima for sometimes. Kamano be. At dong ng'eyo ni anto aonge ng'ata jiorenga makata ng'ama delima hospital ka maonge. Makata sama wuoyo kodi ni simoni akwa kwa watchman. Kama na jabe. Yes babe. Ala mano ngai wuoyo kisimu mali kama ora mago siepe ga moko mobiro nena kaka dhi kwa gidonjo sani sani ora 10,000 namba ni hadhi duoko erokamano jaber aonge ng'ato in kendi ma in kodi ne mageni jaber kata nageni matong' de bed ni nyalo bedo buta machiegni kada kendi kata sani. Yes babe. Ng'at matin ang nagong after 30 seconds kama ora naman 10,000 Igo chene bana kato kajapana julo no dan bukoda to kare ngama duka aduongo de jato nyako mare moduka koso ngina pa mane nyako julo dan kutien ki pemisa no ngere nyalo jero kendo Koko kendo. Namunyisi no kendo. Munyisi ni no this chiti vinta ngene ndoka Weche mag sleep over gi makwero. Mano wacho na ja. mano wacho ni Donga se kweru weche mag sleep over gi mag sleep over crach okrach na. Sani kwene na kanya kunyo biro. lifa ba to krach Okrach na. dong ne na wei Ase kweru tindo awei mane. No dhi tugo oko. kuro duogo to nyako ni sene nei Tukane To ine na. na kono tie na senena seche e kanyo tango ng'ama nyuole miwuoye timbere ja Dubai to into mama wuok itinyo ni lewni maler pile to mama ane manyien Na gocho. kawuonte ler Kwada pesa no maka. iwuonde gaga okigoch nene iwuonde nge kon ma ni na disa kon na di Dubai wuonde nene idwa ng'ado koki mondo orni gimoro Sani. Mano nyaka ng'ado na koka kiny. okinyi goch ne kiny Kinye makiny na gochi. bantu neno mag sore no dai foro no kata ka intiere to gulo mo tich matek okonyal bedo ni sani koro kor ne puro kata kok keto wagadha kamoro e puro kara mo si puro Gik mage mon mi kwero. kwero gimo kata kwero Rono. Jesus is Lord. anyalo rwako vijana kanya lam nyugi boga mawinjo nyag ng'ama ne puodho